Margaret Akuka. Margaret Akuka, nyanya kach, kusako bala nyakwiri. Unyaduoga wuoyo gi jal miluongo ni Jared Aluga. Uneno nago entie imbo kanyo Jared Aluga. Unyadres mara kaka nyanya kachi. Aloko dak e imbo ka jaduong' Barak Odenge. Erokamano. Koro Jared Aluga, adwaga wuoyo kodi nikech in senior dereba. In senior dereba Jared Aluga, ting'eyo ga Jared Aluga sama nyo wan ga kodi. Simbe nyodonjoni ga mang'eny nyeri. Momako ga mana madhoga. Simbe kanyo osedonjo. Moko jo Imperial nyodwari ni mondo ibedie trainer ma train joma biro riembo matoka. To kendo moko cha wuok Samtek, jo Samtek bende dwari Jared Aluga. Nyaka jo Imperial te dwari mondo idhi timne ji interview. Jared Aluga to kare ng'ama lich mana kamae. Apenji ga Jared Aluga. Osiepna yaye Jared Aluga. Amor ga kodi nyere. To ne jo Westward te jo Siaya. We ubedo gi chapni. Jared Aluga ong'eyo. En emodhi direct u ng'amu gone ga kura unyere. Okawuondi ka gimakre go chanda Gideoni. Jo Westward, Jared Aluga nomakuru matek nyere. Umora ga jobondo, umora ga nikech uwinjo ga mana Jared Aluga. Jared Aluga kowacho ni luka, to nduka. Ere mong'eyo jo Siaya duto ere mong'eyo.